Deko mago lipot kobila kata ir riwruoge makedo ne ratich oganda en achiel kuom gigo mathiro lweny mar kedo gi lwenje makit chwech kod mago magudi e pacho ka. Magi oyangi e kinde tiegruok manotim e kar chung' od bura ma Lego Usonga, kama ywak ni joma chuo thoro ling' ma ok ogo lipode ma kamago kaluwore kod luoro kaachiel gi wich kuot, gino mamiyo kwan mar lwenje udi medo idho malo e kauntino. Gie kindeno, moko kuom jopiny bende noywago thuolo malach ma buche mag rocho ratichgi kawo e doho, ka jomoko to tieko buche mier kokalo kuom winjruok e kindgi, ma giwacho ni bende keto ngima kata ng'at moroch ratiche kama rach nimar ok onyal yudo ratiro makare. MCA ma South Eastern Lego Mercedes Madowo to nojiwo piny owacho mondo onywan rowere e lweny mar kedo gi kute mag ayaki e kind rowere, ka nyaka sani nonro yango ni kutego medore e kind rowere maraga. Gin ng'ano owacho no jijue koseng'ere then gin owacho no jitume to ibendi tim gino manyalo miyo mondo iyud kaka inyalo yudo mapato mari kaka ng'ama kijana. Asto wacho no jiajiri waneno ka yudhe chane nyalo bedo no bendo bedo self employed. Another challenge en luoro mani kind ng'ama oroch ratiche kod ng'ama oroche. Inwang'o ka seche moko en a family member, ng'ato oroch ratiche kod babagi kata kod ng'ama oluongo ni uncle ne. Koro inwang'o ka luoro nitie kanyo nikech gimomiyo luoro betie, gini nyalo kelo gimiluongo no break, onyalo break family. Nyanwang' ka nyathi koro dak gner gi kocha nikech noringo nikech koni gimotim kaka dobed go babagi otimre nadi onge. HIV and AIDS pod nitie, pod mako kijende moloyo, to ing'e kaka wang'eyo en tuo ma pod yadhe onge. O affect nyithiwa, koro affect productivity mag nyithindo. Nitie nyithindo manyiri man kod issues mag early pregnancies, early marriages, gi drop out of school, ngima gi kethre nikech early pregnancies, man another threat. Tuke mag